2036. Boburo dwaro presidency 2027. Kadhi nyime jatend piny Kenya William Ruto yeni piny owacho oselewo chiwo pok mar omenda ne counties. Piny owacho oselewo makamane weche nadi mar nok mar omenda mako piny owacho medware kod chudo mag gowi mag Eurobond gi chulo omenda mag siro somb junior secondary. Jatend piny elose county wa Murang'a e odiochienge mar ariyo limbe ne mar masama piny Kenya. Bende medo jiwo jood bura mondo ket kare chik mabiro konyo piny owacho chopo kare lek mar gero ute manengo gi oyweyo. Elimbe mare mar odiochieng' mar ariyo masawa, jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua nokolo e gwenge mopogore opogore Murang'a ka gitwag gi jopiny kendo yango chenro mag dongruok. Kane oloso kod jopiny kinde mano yango kar pi ma Ithanga, Ruto wacho ni sirikal oselewo chiwo pok mar omenda ne counties kaluwore kod achiedh nade mar nok mar omenda. Ruto lero ni sirikal osebedo ka chulo gope mag Eurobond kod omenda mar siro somo mar junior secondary. So unajua last week nilikuwa nalipa ile deni kubwa waliwachiwa na watu wa handshake. Sasa nimelipa hiyo last week, si namna hiyo? Na nilikuambia kwanza nilipe watoto waende shule alafu nikupange. Sasa next week mambo yako iko sawa. Thank you. Magi timore kinde ma counties osebedo ka ywak ni chenro mag gisani chochni kaluwore ni sirikal mamalo ni kod gope mathoth mag counties. Your Excellency, mimi tu na kuomba kitu moja tu ni kuambie iko ile pesa ambayo mnatumia kaunti zote, tunaongeza na ile tunaokota hapa Murang'a kidogo, tunafanya mambo fulani. Kwa miezi 2 haijakuja. Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata manoteno jatend piny olero ni kaunti mare sani kalu achiedh nade mathoth kaluwore kod leo mar pok mar omenda ni. Oje hiyo pesa ndio tunapatia watoto uji kila siku, si ndio? Mnapata uji ama pati? Haya, hiyo ndio tumeandika vijana wa Murang'a Youth Service. Hiyo ndio pesa ile tumepatiana kadi ya Kang'ata Care. Hiyo ndio imetusaidia community programs ambayo kila ward tunapatia MCA wafanye maendeleo. Eo boke mono chwalne utefu amboe chak duweni riwruok governors dwaro mondo medo omenda michiwo negi. Migawo mar omenda dwaro mondo chiw negi bilion 391 ka duol mochung'ne pok mar omenda ne sirikal mamalo kod mag county CRA to dwaro mondo chiw negi bilion 398.2. Governor to dwaro mondo chiw negi bilion 439.5 kod bilion 10.52 mar bero nderni. E romo mar IBEC mano bagi e par jalup jatend piny tarik 29 dwe mokwongo higani, sirikal nosingo tieko chulo gope kuom thuolo mar jumbe 2. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Ato engineer mapacho ka Justin Muturi osebedo